Machiegni kendo Nyakurum Gajwang' Chendo en migago wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar Communication Workers Union kokalo kuom jalup jagoro mar Kotu Benson Okwaro ogolo pachgi ewi ng'anyo mar rawere mosebedo kadhi nyime pacho ka. Kanoloso kod jofwambo, jalup jagoro no opuo rawere mapiny ma pacho ka kuom wuok oko e ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Bende oyango ni seche ma gioro ywak margi nyaka bende gimiye piny owacho thuolo mar nono ywak margi kapok gidok e ng'anyo. Bende Okwaro oyango ni achiel kuom okenge ma piny owacho nyaka koro tim en tieko midhiero mar mibadhi mosebedo kaneno e piny owacho kendo tiyo maber gi mwandu ma pacho ka. Omedo ni kata mana rawere ka ng'anyo gitim kamano gi kwe kendo kik giketh mwandu. Wan kaka jotelo mag jo trade union wadwa goyo negi erokamano ahinya kuom kinda magisetimo kaka vijende, kendo wakwayogi mondo gidhi nyime kod kinda magitimono. Wakwayogi mondo kik giyie mondo josiasa odonje e grup margi, nikech josiasa emoseketho gik mang'eny matimore e pinyni. Kwa wendi josiasa mondo odonje biro ketho paro monjane gin godo. Mar ariyo, wakwayogi mondo gibed kanyakla achiel mondo gindik magidwaro tete mondo giter ne jatend pinyni. Ka gisetero mondo ginyis jatend pinyni wadwaro ni umiwa majibu bang' kinde marom nade. Ka en dwe achiel, ka en dweche ariyo, kosemigi to ka giyie godo to mondo gikwa mondo ji obed gi romo